lakteche ma pacho ka ochako ayanga ng'anyo margi tok notice mar ndalo 7 mane gichiwo rumo ayanga otieno manyoro. Giwacho ni piny owacho osebedo ka tugo kodgi kanyisogi ni onge omenda mar keto e tim winjruok mane giketo e kogno higni 7 mosekalo. E chakruok mar ng'anyo ma kawuono wang'iyo chal mar thieth e ute thieth e kaunti ma Nairobi. Nyakora mogi wadani wature achiel kachiel kod jafwambo marwa Judith Omondi ma bende osebedo kaluwore e moko kuom ute thieth e boma ma Nairobi ka mondo mi onyiswa ni to diponi gin oyudo ka chenro chalo nade, jotuo diponi tiere kod achiedh nade, koso weche mag thieth dhia nyime kaka osebedo ka timore pile. To poni jotuo ni kod achiedh nade, gin okenge mage ma samoro gikawo, diponi giringo ka gidhi e ute thieth mag ji giwegi, koso pod girito ne kaber koponi lalruok gi winjruok nyalo bedo e kind sirikal to ang' ne lakteche duog kendo negi bang' kanyo. Gin geno mage ma jotuo ni godo, gin midhiero mage ma samoro gikale, kata jok ma samoro nigi jogi e ute mag thieth mag piny owacho ma lakteche gi obago ng'anyo kawuono. Judith kiwinja, to koro adwani mondo ilerne nyikwara mogi ajwang' achiel kachiel ni gin ang'o gini ma wang'i oneno kata ma ifuaro kod wang'i mar fwambo kaachiel kod bende ma iti ogilo e kinde ma itimo luorruok e moko kuom ute thieth ma nitiere boma ma Nairobi. Judy. Erokamano Bati, mana kaka isewache antiere kar thieth ma en achiel kuonde thieth ma asebedo ka wuothie chakre okinyi e boma ma Nairobi ni eki, kendo ma en osiptal ma Mama Lucy mantiere kaunti ni ma Nairobi. Nwadonjo kae ma hao saa achiel mokalo bang' dhi bende osiptal ma Mbagathi. Mama Lucy kae wadonjo Bati, mana kaka ineno chien kae nitiere jotuo ma bende ni e dhot mar donjo e osiptal maduong' ma Mama Lucy kae. Mago gin jotuo mobiro yudo thieth ka kendo gipango mana lai mondo mi otim negi chenro mag thieth magibiro bende mondo megi yudo odiochieng' ma kawuono ni. Chutho to nowinjo bende ni ng'anyo mar lakteche mantie bwo riwruok mar KMPDU chakore odiochieng' ma kawuono bang' ndalo 7 ma incha gisebedo ka gichiwo ne piny owacho rumo otieno manyoro kar saa 6. Mama Lucy kae watwako jatatije ma bende wawuoyo godo e yo ng'we yamo, oonge kae mak mana nokonowa ni chenro mag thieth kae dhi nyime kendo lakteche osedonjo kae. Koro chutho to Bati pod ok oyienwa goyo picha mondo mi twane gi wang'wa ni to bende thieth dhi mbele. En mana ni jotuo ma wasetwako godo oko mar picha kata mana oko mar kamera bende wacho ni giyudo lakteche ma bende gitwak godo kendo gilero negi midhiero mag-gi. En mana ni jatuo ok inyal penjo matut mar kone ni to jatuo laktar miyudo kanyono en clinical officer koso en medical doctor. Thothwa ok wapenjga mago kendo ok walar ahinya ni to jatuo oyudo daktari mane iye kacha. Mak mana ni kaluwore gi wach ma bende wayudo kuom CEO mar osiptal Mama Lucy kae to en ni thieth dhi mbele kendo nitiere lakteche modonje tich mar tiyo kanyakla kod jotuo modonjo kae. Motelo ne biro Mama Lucy kae Bati ne wan Mbagathi Hospital kama bende watwak kod CEO mar kata jatatije mar osiptal no ma bende owacho ni achiel 2 3 madhi mbele osiptal no eko en no yie wuoyo kodwa e wang katika kamera marwa kendo bende wakaw thuolowa mar wuotho e osiptal mondo mi twane gi wang'wa ni to bende thieth dhi mbele kaka oselalonwa. Jatatije mar osiptal ma Mbagathi wacho ni chutho to kwan mar dakteche ma en ga godo e osiptal no ok odonjo te odiochieng' ma kawuono, to nyalo bedo ni kamoro paro ni nitiere ng'ikruok mar ni kwan lakteche go odonjo nikech odiochieng' manyoro riwruok mar KMPDU no wacho ni gichako ng'anyo gi mak mana ni godhiambo bende nitiere ote manowuok kuom doho ma bende lakteche modhuro ne ok ochwoyo wang'gi. Koro paro ni kamoro bedo ni report mar doho no nowuok modeko emomiyo lakteche moko ma ok odonjo tich odiochieng' ma kawuono ok odonjo. Kata kamano pod ging'ur. Jatatije mar Mbagathi koni chutho to poni nikech kawuono odiochieng' mokwongo to kaka ndalo medo sudo oluor ni kamoro poni ok okaw ondamo makare monego beni kaw kod bigaw mar thieth to lakteche gi kamoro nyalo koso ma ok odonje tich. To magi gin gik mowacho ni nyalo rocho ng'ikruok mar thieth e osiptal no kaachiel gi osiptende moko bende mani oko mar kaunti ma Nairobi ni kata mane gwengewa mamoko kaluwore gi ng'anyo no mane Orland kod riwruok mar KMPDU. Lakteche mag KMPDU Bati kaka wasebedo kwa neno kuom ma haud weche moko chien ka osebedo ka ng'ur ne weche moko ma bende giwacho ni migaw mar thieth e bwo tend Susan Nakumicha ok osebedo ka keto negi kare
mokwongo en Ongirimiti mane giwinjore kata mana gichuo e kogno bang' ng'anyo maduong' mane obagi higa mar 2017. Waduto ang'eyo ni ng'anyo manotimore higa mar 2017 ne en ng'anyo maduong' ma bende ne odhi kuom mahaw ndalo 100 mane lakteche okadhie midhiero mang'eny kendo bende ne gionge osiptende. Koro nitie Ongirimiti mane oket bang' ng'anyo ni mano onego bed ni iketo e tim. To gikoni kuom higni buora yare higa mar 2017 ni migawo mar thieth ok osedewo kata mana keto e tim Ongirimiti mane giwinjore bang' ng'anyo no mane obagi higa mar 2017. Bende nitiere jopuonjre kata mana lakteche magin jopuonjre mapok oketie ute thieth mondo mi bende giyud oboke mapuodhogi kata mana yangogi kaka lakteche mawinjo bende tie pacho kata mana e pinje maoko miluongo ni Dr. Interns. Dr. Interns gin mantie bwo riwruok mar KMPDU monego bed ni keto e osiptende kod piny owacho romo 1,200. Lakteche gi pok okete e ute thieth kata bede ni chik mana gigo e kogno koni ndalo 30 bang' ka japuonjre mar laktar osechuone ogudu e mbalariany onego bed ni kete e od thieth kendo timo puonjruok mare mar bedo kod lesen kaka daktari monego bed ni tie pacho kata mane pinje maoko. Koro magi gin mana kuom gik ma KMPDU osebedo ka sundo piny owacho. Odiochieng' manyoro waneno ka nitie moko kuom jood bura ahinya to mantie bwo riwruok mar Azimio la Umoja ma bende ne osiro ng'anyo mar lakteche ka gikoni en sama koro nyaka migawo mar thieth yie winjo ywak mar lakteche kendo keto e tim mondo mi thieth kik ng'ikre pacho ka ahinya to e kinde ma Kenya medo sundo kendo dhiro chenro mar thieth makare yo moyweyo ma bende dho ngere dendo ni universal health coverage. Pod wawuotho kae kuonde mathoth bati kendo bende wadhi medo yudo lipode mowuok e counties wanite odiochieng' mokwongo mano winjo ng'anyo mar lakteche ochakre. Chal nade ute thieth mag piny owacho pacho kama ngima magi duto ang' wakelne nyakwara mogie weche manyien ma sa achiel sa adek mondo mi twane ni thieth chal nade onego bed ni japiny ng'e ang'o kotude kod thieth monego bed ni oyude e ute thieth mag piny owacho. Bed king'eyo ni riwruoge mag thieth mamoko ma onge bwo riwruok mar KMPDU kumotimo Kenya Clinical Officers, Nutritionist gin bende ne gibwogo ni gichako ng'anyo margi chieng' wuok tich juma manyien. Poni riwruoge gi te ochako ng'anyo gi juma manyien ok wang'eyo kaka chenro mar thieth bro betie ute thieth mag piny owacho ma pacho kama mana ni wan gi geno nikech odiochieng' ma kawuono bende jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha ochope od bura nyim komiti mar thieth mondo mi gitwagi achiel kuom weche ma bende warango ma kawuono ni ma en ng'anyo mar lakteche bati. Mana ka in gi penjo achiel ka achiel nyaka iri e studio. Judy, ok dang' abed gi penjo machielo, adwa ni mondo mi aweni thuolo mondo ibed gadieri to chal mag thieth chalo nade ute thieth mopogore opogore kopogore gi miseluororie sani mondo ang' ibed gi weche manyien mag odhiambo ma omako kaka weche chalo adier e gwenge ma Nairobi kae ute thieth mag sirikal. Erokamano nya Judy Omondi kuom miyowa lipot machal kod mano. Pod wabiro medo geno ng'eyo mathoth ahinya e weche mamoko manyien mabiro mana kokalo kuomi bang' ka isefwambo kendo fwaro matimore e ute thieth mopogore opogore Nairobi. Erokamano Judith. Nyakwara mogi ka wasudo kendo wawere kod ma otendre kod weche mag ng'anyo mag lakteche.